Erokamano kod odiochieng' ma kawuono ma Nyasaye ochako okela e Lolwe TV ka mondo awuo kodu nyithind Nyasaye. In jawinjo mara, chuny ogoni Nyasaye erokamano moloso thuolo e kind an kod in kode mondo warom kanyakla mondo wawuo kuom wach manade ma Nyasaye oseketo mbelwa mondo wawuoye. Akwayo ni kapok awuoyo, an mawuoyo kodu an Pastor Leonard Omondi. Onyuola e piny mar Ugenya Masiro Ramunde. Ajaneno mar Yesu, an jal mowar, jatich Nyasaye e kanisa mar God of Eternity Church manwang'ore e piny mar Dandora Phase 4 e tok Karia Supermarket. Atiyo jatich Nyasaye miluongo ni Bishop Nation Juma. An jalno mosekendo gi dhako kod nyithindo, Pauline jaoda nitie. An kod kanisa machung'ni miluongo ni kanisa mar God of Eternity Church man Dandora. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya jawinjo mara kikawo thuolo mari mondo iwinj to wach mane ma Nyasaye oketo mondo walalre kodi odiochieng' ma kawuono. Agombo ni Nyasaye onego omi ng'uono mondo ibedie kod geno ni wuoyo ma Nyasaye oketo mondo wawuoyeni, ibedie ng'ama ni kod geno e wach manadi ma Nyasaye oketo mondo wawuoye kodi. Agombo ni Nyasaye onego omiye ng'uono mondo ibedie ng'ama ni kod geno. Geno marino ema nyaloga miyo Nyasaye muli. Geno marino ema nyaloga miyo Nyasaye lor mondo otim gimo. Geno marino kuom wach michiko ithi mondo iwinjni en ka ng'ato ni kod geno to geno ni kod teko mar ywayo gima jalno dwaro. Ka ng'ato ni kod geno to geno ni kod teko mar loro Nyasaye mondo one, nikech Nyasaye koneno ka in kod geno to Nyasaye miyi chir mondo ia malo mondo ikaw gima idwaro. Muma wacho e Muma mar Ngeche 24 Ngeche 24 kar kar 14 ni rieko gi ng'eyo bedo maber be, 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 bende ber gi ni, ni chuny. Ka ng'ato oyudo to ng'ano nyalo dhi nyime maber, rieko kod ng'eyo. Ka wawuoyo kata kuom wuoyo mwadwa wuoyo kawuono ni wach Nyasaye ma Nyasaye omiya mondo akel e Lolwe TV ka, ma inya bro nwang'o rieko, ibro nwang'o ng'eyo. To rieko kod ng'eyo nyalo miyo ng'ato dhi maber kendo ng'ato dag aming'a. Koro bed kod geno ni wach mwadwa wuoye kodi kawuono ni en wach manyalo miyi idhi maber kendo en wach minyalo miyi idag kod kwe kendo idag aming'a. Ok en wach awacha, Nyasaye oora kod wachne e Lolwe TV ka odiochieng' ma kawuono to wachne no ka ng'ato owinjo onwinjo wachne to wachno kelo rieko. To mowacho ni rieko kod ng'eyo. Ka ng'ato obedo kod rieko, ng'ato obedo kod ng'eyo to ng'ano nyalo dhi nyime maber to ng'ano nyalo dak aming'a. Koro agombo ni mondo ibed kod geno ma ka wawuoyo kuom wach Nyasaye to wawuoyo kuom wach mwawuoye ka in kod geno kendo en wach ma ng'ato kobedo kod geno to ng'ano biro nwang'o kony. Wach ma ng'ato biro nwang'o kokalo kod geno biro goli kama wasigu oketie to keti kama ber ka in kod geno kuom wach manade ma Nyasaye keti chuny odiochieng' ma kawuono mondo Nyasaye okony ngimani to okony ngimana nikech Nyasaye ose a malo mondo okonywa. Yie mondo asom kodi muma madwa mondo awuoye odiochieng' ma kawuono. Ruoth keto wach e chunya monego awuoye. Adwa ni mondo asom kodi muma mwadwa ni mondo wawuoye e kokalo e muma mar Mariko 14 chakre 3 nyaka 9. Muma wuoyo kama. Mariko 14 chakre 3 nyaka 9. Muma wuoyo kama. Kane Yesu ni Bethania kachiemo e od, e od Simeon jadhoho, dhako moro nobiro gi chupa molos gi alabasta moting'o mo mang'we ng'ar ma ne nengone tek miluongo ni nard. Ne oturo ng'ut chupano mi oolo mo e wi Yesu. Jomoko kuom ji ma ne ni kanyo ne mirima omako mi gipenjore niya, Ang'o momiyo dhani ketho morni? Ka da ni, ka da ni oloke to, to da okelo pesa ma, moloyo siling 1,000 mi opog ni ji modhier. Kuom mano ne gidhaw gi dhakono ka gikwere matek. To Yesu nowachonigi niya, Weuru, wereuru Wereuru kode, ere gima omiyo uchande? Osetimo gima ber, ber kare kendo maber. Joma odhier ni kodu ndalo duto, omiyo unyalo konyogi kinde duto mudwaro. Anto ok an kodu ndalo duto. Anto ok an kodu ndalo duto. Dhakoni osetimo gima onyalo, onyalo. Osewiro, osewiro ringra, ringra Osewiro ringra, osewiro ringra chon gi mo mondo abed moikre ni yik. Awachonu, awachonu adier ni kamano ka, ni kamoro amora manolandie wach maber mar piny duto, to gima dhakoni osetimo bende nohul, nohul kiparego. Wadhiuru kitabu mar e muma mar ha, Jo-Korintho Jo-Korintho mar ariyo ang'wen abiriyo wacho kama, to wan to wan ma wan gi mwandu mar chuny, wachalo mana gi agulni mag lowo mond, mag lowo, mondo onere ni teko maduong' ahinyano a kuom Nyasaye, to ok oa kuomwa wawegi. Nyasaye ma jang'wono, Nyasaye ma jahera, Nyasaye ma jakedo, Nyasaye ma noora odiechieng' ma kawuono mondo awuo kod nyithinde. Chunya goyo erokamano makende nikech iseora ka kendo Ruoth isechung' koda mondo awuo kuom wachni manadi miseketo e chunya odiechieng' ma kawuononi. Akwayi Ruoth ni kawuoyo ka to ng'wono kod loch mari mondo uma tekoni maduong' ma piny mwadakie ni ongogo mondo uma kuom wach manadi miseketo e chunya mondo janeno mara owinj godiechieng' ma kawuono. In Nyasaye ma jaduok geno, in Nyasaye ma jamed teko, in Nyasaye ma jachung' kod joge. Aa malo mondo ayal wachni kuom teko maduong' miseketo kuoma mondo ayal kendo alando ni pinje chwe ni pinje mag mudho ni gionge kod teko kuoma. Kalando wachni to ang'eyo Nyasaye ni isebiro mondo ichung' kendo nyingi onwang' duong'. Jehova go erokamano nikech isetimo mano. Tim mano mondo nyingi kende monwang' duong' e ha piny Yesu ma jawar. Chunya go erokamano jawinjo mara kuom wach manadi ma Nyasaye keto e chunya godiechieng' ma kawuono mondo awuoye kodi. Ma emomiyo adwa ni mondo ikaw thuolo mari mondo iwinj to Nyasaye ni kod wach mane. Nyasaye oora mondo anyisi ni tie muma masomo wuoyo kuom chupa motur kata kata kuom toyo agulu. Awuoyo adwa mondo awuo kuom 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 turo chupa kata kuom toyo agulu. Man en wach achiel turo toyo turo chupa kata kuom toyo agulu. Adwa mondo awuo kodi jatich Nyasaye wadwa, adwa mondo awuo kodi nyathi Nyasaye ma Nyasaye omiya mondo awuogo ka inena kama ma intie, adwa ni kaw thuoloni makende mondo wawuo kodi kuom wach manade ma Nyasaye wuoye mondo an kod in watim. Adwa ni mondo anyisi nyathi Nyasaye ni in gir tich mogen kendo kuomi kanyo ka Nyasaye ong'iyi to ki in dhano adhana kata kodoko nitie hali moro mikale odiechieng' ma kawuono mineno ka tek manadi to wach ma Nyasaye ora mondo anyisi ni ikuomi kanyo nitie gire mokane in kar keno mar Nyasaye in kar keno makende ok kar keno akena kar keno makende mar Nyasaye kendo Nyasaye moora wuoyo kawacho kama ni in gire mar keno kuomi kano kane weche mabeyo ma emomiyo adwaro mondo iwinj wach manade ma Nyasaye wuoye kokalo kuom wach ma wasomo odiechieng' ma kawuono. Wasomo wach e muma mar Mariko kar apar gang'wen ka adek kanyo. Muma wuoyo ni nitie mama moro, mama niluonge ni Maria Magdalena. Mama ni chieng' moro nochomo Yesu mowacho ni Yesu ne nie od Simeon ma jadhoho. Ne ochiemo kanyo e odno, norwake kanyo. Jogo noluongo Yesu mondo olimgi. Jogo noluongo Yesu mondo obi obed wendogi kendo mowacho ne gichiemo e od Simeon kanyo. To mama moro miluongo ni Mary Magdalena noa kucha, ne en mama mane ja, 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 ma, mama ma jachode, ne en mama mohodho, ne en mama mane, mane mama malich ahinya e piny mar chode ka. Mama ni nobiro ka oting'o mo mowacho ni noting'o mo mang'we ng'ar kendo noting'o moreno mos molomolgo mos. Muma wacho ni ng'ama nogeng'e ne onge. Muma wacho ni ng'ama ne nyalo geng'o mamani ok nonwang' mochomo Yesu tir. Kama ne Yesu nitie od Simeon jadhohoni ema bende obire. To muma mar Nyasaye wacho ni kane ochopo to ochopo to ochomo tiend Yesu tir. Ochomo tiend Yesu ja Nazareth ema odhi e tiende. Muma mar Nyasaye wacho ni kane ochopo e tiend Yesu kanyo to ochako maber, ochako koywak kod pi wang'e, oywak go pi wang'e mowacho ni pi wang'e ema noluoko tiend Yesu. Obiro kod pi wang'e moluoko go tiend Yesu. Oywak kokwedo richone moluoko go tiend Yesu ja Nazareth. Bang' luoko mawacho ni yie wiye ema notiyogo kaka tawel moyweyo kod tiend Yesu. To kosetimo mano to muma ma wasomo wacho ni ne en kod mo mang'we ng'ar mor alabasta, mo ma nengone tek. Muma ma Nyasaye wacho ni mamani ochomo morni to turo, oturo mo, ok oyawo oturo. To koturo to ol wi Yesu, to olo morno wi Yesu. Muma wacho ni ka noolo morno e wi Yesu, aruf malich maduong' mapek, aruf mamit nomako. Kanyo arufu mamit nomako kama ne gintieno, ma jolup Yesu, jopuonjre Yesu, joma ne winjo Injili, joma ne budho Injili mar Yesu ka gichiemo i od Simon jadhoho, kaka kachiel kuomgi ne en Judas mane jakeno maka kambi maka ministry maka Yesu. Muma wacho ni kane giwinjo ka mama noturo arufu omako ot te, mama noturo mo e wi Yesu, mama noolo mo kuom Yesu, mama noturo mo malich, ok oyawo da miyawo ibiro loro mare to turo moolo kuom Yesu. Muma wacho ni ne giywag, ne gidhaw, ne gi mamano. Gima mamani otimo, mamani oketho mo, mamani oketho mo. Muma ne onego bed ni kous a inyalo inyalo konygo jodhier. Muma ko onego bed ni kous ni inyalo konygo jomoko jomoko machandore monego bed ni kous morno ne nyalo duoko nya nyalo konyo jomoko. Muma wacho ni jogi okelo koko go mamani, gichako dhaw, gisiemo wang'e ni tim ang'ono, iketho gima lich monego watigo, iketho gima lich monego kony ji, iketho gima lich monego kel, kel konyruok ne jomoko, iketho gima lich monego bed ni kelo konyruok. Mak mana ni mamani ento toyo mono e wi Yesu. Muma wacho ni ka Yesu nowinjo ka giwuoyo ka gidhaw, gichamo dhoggi, ithgi, mirima omako gi mamani. Gima mamani otimo en gima rach. Yesu owinjo ka gidhaw to Yesu onyisogi ni hapana, mama notimo gima ber. Mama noika nikech oika nikech koro ibiro yika, oika mondo oyika. Mama noika, mama notimo gima ber, otiyo gima onego otim. Gima otimono ema odwaro timo, gima otimono ema owinjore otim. Mama notimo gima ber. Yesu umo mamani to joote kata odhaw, joma oluoro Yesu ka dhaw kaka mamani oketho. Mamani oturo mo ewi ewi Yesu, oolo mono te ewi Yesu. Morno ne ok en ma amoya. Kiwinjo ka Judas dhaw, Judas ne en ng'ama ong'eyo gima mo en. Morno ne en mo man kod wach. Seche mane mamani obiro, gik machielo ok nowuoye gik mane otimo. To ka sama noturo mo, sama ne pod mamani ywak e tiend Yesu ka go pi wang'e, ka pi wang'e luoko tiend Yesu, mago ne ji oling' aling'a, ng'ama ne wuoyo ne onge. To sama ne mamani kawo wiye kaka tawel, ji ne nyalo ng'ur matin, okawo wiye moyweyogo tiend Yesu kaka tawel, yie wiye, wich molos maber, wich mar chamo raha molos maber, okawo koluokogo tiend Yesu. Sechego ne be pod ji oling' aling'a. Muma ma Nyasaye wacho ni seche mane otoyo mo ba aruf mar mo, arufu mamit, arufu malich nomako ot te. Ma joote nowinje, Judas nowinje, to winjo ka mumano, Judas owinje, ba ogo koko wacho ni hapana, gima mama ni otimo ni mama ni oketho, gima mama ni otimo, mama ni otimo marach, ma gima onego bed nokonyo jomoko, ma gima onego bed nokonyo nyithind kiye, ma nonego bed Yesu ema oa malo mokwere ni a a nyithind kiye gi mondo liete gi jomodhiergo ubiro bedogo kinde duto, an to an mana ka kodu kinde matin. Mama ni otimo gima ber. Wach maduong' ma Nyasaye ora mondo awuoye kodu kawuono, nyithind Nyasaye, ng'ato ka ng'ato ma winja, nitie gimidwaro ni mondo itur e ngimani mondo mondo irom kod Nyasaye. Chuny ogo ni Nyasaye erokamano. Muma wacho ni mamani ne en mama mane jamwandu, mama ne en mama, ok ne en aena jachode okalo ka, ok ne en aena ng'ato ang'ata, kata ka doko ni inyalo kwane e grup joma ne chodo, ok nonyal dhi e chode en kod yor ang'ada, ok nonyal dhi e chode koidho pikipiki, ok nonyal dhi e chode koidho tuktuk. Ne en ng'ama ne nengone ni malo. Judas kaka ng'ama nong'eyo weche mag fedha, ka nowinjo mo mane otoyo, to Judas owacho ni hapana, ma nego gima oketho, ma nego gima nengone malo. Musach mus, pesa morno ka nous to ne en musach joma kidwe, ne en musach joma tek tek dwe ma achiel no kende ka nous. To yaka mama ni to kawo mo motoyo mani wi oturo mo motol e wi Yesu, ok oyawo, ok en mo ma kendo biro tiyogo bang'e, en mo miolo chuth kendo ok chak duogie. Chunya goni Nyasaye erokamano kod odiechieng' ma kawuono moora mondo awuo kodi ni in nyathi Nyasaye. Onego ing'e ni kata kodoko nang'o mikale, pod Nyasaye nitie gima ni iyi. Mama cha owacho ni kane oturo mo to arufu nowuok e mo, aruf manosaso kama ne ji nitie, arufu manobuogo ji kanyo ne en aruf ma mo malich. Ma emomiyo adwaro mondo awachni ni kata mana in nitie chupa mani moumi ma dhano ok nyal winjo arufu man kuomi. Ma e gimomiyo adwa ni mondo awachni nitie agulu moumi. umi ma gima ber man kuomi onge. Aguluno nyaka to, chupano nyaka tur mondo ne gima ber mokan kuomi. Kata kodoko nitie hali moro mikale odiechieng' ma kawuono jawinjo mara, mach mang'eyo ma Nyasaye keto e chunya mondo awuoyi kodi kawuono ni en nitie gima ber man kuomi. Muma wacho ni kama macha noturo chupa, to aruf ma nowuok kanyo, muma, suya ma nowuok kanyo nomako piny te. Agombo mondo awachni nitie gima ber man kuomi, kata kodoko ni chandori, kata kodoko ni in piny, kata kodoko ni tuo, kata kodoko ni odiyi machal nadi. Mach mang'eyo ma Nyasaye keto e chunya ni in koth Nyasaye, ok in kidi, in koth Nyasaye. Nitie gima ber ma Nyasaye oketo e ngimani, nitie gima ber ma Nyasaye okano kuomi, to chupo ume kapok oture dak ogol harufu maber, kapok oture dak ogol gima ber midwaro, kapok oture ng'ama nyalo ng'eyo onge. In ga kodhi mar Nyasaye, to kodhi kok otwi, to kodhi koket kama kolorn kama dak twi, to kodhi dak gol gima ber. In ga kod gima ber kuomi, to mana kotur yaka ji biro fwenyo ni kara nitie gima okan kuomi. In ga kod gima ber mokan ma Nyasaye okano. In ga sto mar Nyasaye, in ga kar keno makende mar Nyasaye. Nyasaye oketi in mawuoyo kodi jawinjo mara ni in ga jakar keno mare. Kuomi kanyo nitie gima okan, kuomi kanyo okan gik madongo dongo. Awuoyo kodi in minyalo ga neno kama ichandri, in minyalo ga neno kama in piny, in minyalo ga neno kama ionge. Inyalo bedo jatich Nyasaye maduong', lakini ichandri tikia, tikia gima okan kuomi. Mana kotur, kotur, yaka ibiro neno gima lich manade ma Nyasaye okano kuomi. Chunya goni Nyasaye erokamano godiechieng' ma kawuono oora mondo awuo kodi no kata kodoko ni ywak kamano, kata kodoko ni kali weche matek kamano, kata kodoko ni odiyi kaka piny odino, kata kodoko ni neno ni koro dhano niang'ni ikedo kodi, mak mana ni wach monego ing'i kama intie nuko onego iluor, onego ibed kod geno mamalo, onego ibed kod teko makende, nitie gimokan-ga kuomi. Gima Nyasaye okano kuomino ema Nyasaye ora mondo awuoye kodi. Nonego ing'e nitie gima okan, onego ing'e nitie gima ber ma Ruoth oketoga kuomi, onego ing'e ni nitie gima ber ma Nyasaye oketo kuomi madwaga neno ka tiyo. Ok onego iluor. Mamani nowuotho e ngima mar e ngima mar raha, mamani nowuotho e ngima mar pesa, mamani nowuotho e ngima mar joma tek tek, mamani nowuotho e ngima mar raha mar mar manotimo gima nodwa, norwakre kaka odwaro, nonyalo bedo gosiepe kaka en mohero. Ni en mama mane inyalo or kod security, ni inyalo ome, ok ne chode gi ji ajia, ni ichode gi joma tek, ma ok ne nyal ome gi gara gara, ni ome gi gari malich. Kata kamano ok nonwang'o ohala. Abiro mondo awuo kodi nyathi Nyasaye. Nyalo bedo ni ji koneni to dhano nyalo shangilia, dhano nyalo neno gik malich kuomi, mak mana ni in to kineno gigo to ok nyal miyi ohala. Abiro mondo anyisi ni Nyasaye wachonu mondo ing'e ni nitie gima okan kuomi, nitie gire iyi kanyo. Kata kodoko ni kawuono ni gik moko neno ni tekni, to Nyasaye to neno gik mabeyo mokan kuomi. Nyasaye ni kod gik mabeyo man kuomi kanyo. Dhano nyalo chayi kawuono, dhano nyalo neni ka gima gima ber man kuomi to onge, to Nyasaye to ka ng'iyi to neno gima ber. Nyasaye neno ka in ruoth, in to kineno tichari mineno ka gima ber minyalo timo onge. Abiro mondo awuo kodi ni Nyasaye wacho niya, ni kuomi kanyo nitie chupa ma in iye motami kaka inyalo ting'o wiyi malo. Nitie gima otweyi ma ok inyal ting'o wiyi. Ka inyalo fwenyo kawuono milos yie, tibiro fwenyo ni nitie kama inyalo wuokie mondo ine ber Nyasaye, mondo ine loch Nyasaye, mondo Nyasaye oti kodi. In abed nyako matin, ibed wuoyi matin, in ga koth Nyasaye, nitie kodhi iyi, kodhi nyalo ga twi, kodhi nyalo twi. Kidi kende ema ok nyal twi, ok in kidi, in kodhi mar Nyasaye. Much Nyasaye ni iyi, much Nyasaye ni kuomi, teko Nyasaye ni kuomi, loch Nyasaye ni kuomi, wir mar Nyasaye ni kuomi. Abiro mondo anyisi ni in mar, in mowir mar Nyasaye. Kata kane pok mamani onyuole, ne Nyasaye ema nochweyi i mamau, nochweyi chon, to nitie sama nochweyi, nitie gima nokano. Owacho ni Jeremia ni Jeremia, wek neno kamano, nang'eyi kata kane pod in i mamau. Jeremia Jeremia ne ang'eyi, kata kane pod in e minu ne ang'eyi. Ma emomiyo godiechieng' ma kawuono abiro mondo anyisi ni Nyasaye ok ong'eyi ang'eya. Kane ochweyi nitie gima noketi iyi ma kata kodoko ni kidhi maber kawuono to kidhi mana maber nikech dwaro mar jasigu, nikech dwaro mar jachien. Muma wacho ni jakuo biro mondo okwal, jakuo biro mondo oketh, jakuo biro mondo oneg. To Yesu wacho ni an to abiro mondo amiu ngima kendo ngima moromo chuth. Mano e wach mokela ka ni kuomi kanyo nitie ngima, kuomi kanyo nitie gima okanie, kuomi kanyo en sto ma Nyasaye okane gik mabeyo, kuomi kanyo en kama Nyasaye opange gi okane gike mabeyo monego okony oganda, kuomi kanyo in ng'ama ochare, kuomi kanyo in ng'ama ng'ama oduokre piny maneno kama kanyal, kuomi kanyo nitie gima Nyasaye nokano, gino um mana kod agulu, gino um mana kod chupa, nitie gima oume emomiyo pok onene, nitie gima oume emomiyo ichaye, nitie gima oume emomiyo dhano ka nene kawuono to gima ber minyalo ne kuome onge. Nitie gima oume, nitie gima oume. Daudi ma ka Jesse kane kwayo jamb wuon-gi to owetene madongo ne nie dala, owetegi madongo korgi ne dongo dongo, ne gin joma olichre, ne gin joma josunga. Daudi to nie pap, gima ber madine kuome onge. En okwayo jamb wuon-gi, en ong'we lach dhok, ong'wecho, ong'we owuoyo mag dhok. En gima ber mane inyalo ne kuom Daudi ka Jesse onge, mak mana nonwang'e e pap. En gima no gik mane onyalo romogo, gin mana le maricho simba ema ne onyalo romogo, dubu ema ne onyalo romogo. Dhano konene gima ber mane dine kuome onge. Oor Samuel mondo odhi owir wuod, wuod Jesse mo. To eka ni Jesse ochako pango yaote, kopango yaote, opango pango. Ah, Eliab giri biro kor madongo, Eliab giri biro ka gidwa nyisre ni ka Jesse kanigo, ka koro Jesse onge to an ma antie. Mak mana nok noyiergi nikech ang'o? Ne pod gi, ne pok olosgi. Kawuono ni abiro mondo anyisi ni kuomi kanyo kata kochayi, Daudi ne nie pap ng'ama nong'eyo ni Daudi e ruoth ne onge. Daudi ne ng'we ma nowuoyo, Daudi ne ng'we mana lach dhok ne, ne en dhok goyo osiepene mane nodwokre piny lowo. Kawuono jan winjo mara, wach ma Nyasaye keto e chunya mondo awachni ni kuomi kanyo nigatie gima oketie mopand en mana ni enie chupa arufu ne ng'ama diwinj onge. Maria nya Magdalena ne en kod mage nokano ne ji ok ong'eye. Maria nya Magdalena nokano mage ne ji ok ong'eye. Chieng' ma noa malo, chieng' ma nofwenyo ni osewuotho e piny machielo, osewuotho e piny marocha, to osetimo raha, onge gima pok otimo, onge, onge gima pok otimo. Ka en yie wich, to en ema en kod yie wich malich mane pok ma ji osesuko. Ka en rwakruok, to en gi nanga ma ji te pok norwako. Ka en ang'o, ka en mo, to more nobwogo ji. Oh, magi, oh. Jatich Nyasaye, joote Yesu manong'eyo manong'eyo mo gima en jakano ka kambi mar Yesu Judas ka nowinjo ni mo motur cha owinjo aruf kende to wacho ni morno nengone tek. Ah, Mary Magdalena ne en kod mo ma nengone tek mak mana ne kokonye. Ka nofwenyo ni yawa nitie gima chielo man kuoma kata kodoko ni nyaluwo yorni to kawuono onego aluw yo machielo nikech nikech nitie gima Nyasaye oketo kuoma machielo ma Nyasaye dwa no mondo one katiyo maber. Nitie gima Nyasaye oketo kuomi, kata kamano gino jasigo umo, jasigo ume emomiyo pok onene. Tabiro mondo anyisi ni kata kikalo ga matek kamano to nitie gima oket kuomi ma ka ielo kielo kituro kitoyo kaka kaka Maria Magdalena notoyo mare kitoyo iwuon kendi tibiro neno bad Nyasaye kitoyo iwuon kendi tibiro neno loch Nyasaye kitoyo iwuon kendi tibiro neno teko Nyasaye kitoyo tibiro neno Daudi kanie kwath opoyo jamb wuon-gi to en kende en ok ochande gik ma dhano timo ok ochande gima ochande en odwokore piny mondo one teko Nyasaye. Kata in kawuono wuoyi inyalo bedo ni in kod lek to anyuola kedo kodi, inyalo bedo nitie gima neno akano kuomi lakini oked kodi michal e kieri mok ing'ega ni in kod lek. Abiro mondo awachni ni Joseph, Joseph ma wuod Jakobo, mi Joseph ma wuod Jakobo nochako bedo kod lek, nochako bedo kod koneno ka nitie gima Nyasaye keto kuome, nochako bedo kod neno ne en konyruok mar dalagi, nochako bedo kod neno ne en konyruok mar owetene, nochako bedo kod neno ni familia gi otegemea e kata kamano ka nofulo lekne nowuok ne marach, nowuok ne marach, noneno koling' e bur. Kata in kawuono mawuoyo kodi inyalo neno ka in e bur nikech Kony ma nyidwaro mondo ikony kod anyuolani. Kata in ma wuoyo kodi, lele Joseph kowuok e bur to nwang'ore kendo mana ka en e od i od i od, i od jatende omake chika Potifa oyude e od Potifa kanye ma kendo nwang'e kowuok i od Potifa to owuok i od Potifa kanyo to nwang're kendo e jela i od Potifa kanyo ne enie ne enie twech i, i bur ne enie twech i lwet owete ne enie twech i od Potifa enie twech e jela enie twech kata kamano ok ne en twech ndalo te nowuok e twech to donjo e palace in ma wuoyo kod nyathi Nyasaye nyalo neno ni in e twech kawuono nyalo neno ni ok dwari kawuono nyalo neno ni in odiyi kawuono to abiro mondo awachni ni kuomi kanyo nitie gima kotim nitie gima kotur tinyalo neno teko Nyasaye kendo inyalo neno loch Nyasaye kendo Josef nochako ka owetene mon kode Josef ochako ka chi Potifa mon kode Josef ochako ka enie jela Muma wacho ni kata kane enie jela kanyo kata kane enie jela kanyo ne pod onyalo ga loko ni ji lek ne oendelea ok nool ne oendelea ok nool lekne ok notho lekne ne dhi nyime lekne ne dhi nyime kuom owetene lekne ne dhi nyime ka en e od Potifa lekne ne dhi nyime ka enie jela abiro mondo awachni ni kuomi nitie gima ber bed kod lek ma dhi mbele kata kodoko ni inie jela kata kodoko ni kodwari kata kodoko ni ikedo kodi in kod kama idhiye Joseph kane ofwenyo ne e lekne boro gatere oloko ne dhano lek e jela dhano dhano wuok dhano weye to pod orito arita ok nowito bade ok nochamo dhoge ok nokedo nyaka nochopo sama nochopo Joseph ne en ruoth, Joseph ne en prime minister, ne mare bira bira ne ike. Ka ne pod tek ne ne ne, ne ochandra achanda, lakini mare ne biro. Abiro mondo anyisi nyathi Nyasaye ni kata mana in nitie mari mabiro, ok onego iluor. Ok onego ikos geno, ok onego iwit lweti. Nitie Nyasaye ma wuoyo kuome, en Nyasaye ma jaadiera. Nitie Nyasaye ma wuoyo kuome, en Nyasaye ma jaadiera. Nyako matin Esta ok nong'eyo ni nobed chi ruoth. Esta kane en nyako matin, Muma wacho ni en nyathi mane onge jonyuolne, nodak mana kod nerane, nodak mana ka onge kod jonyuolne. In mineno michandri kawuono, abiro mondo awachni nitie Nyasaye ma jaadiera. Abiro mondo anyisi in mineno kichandri kawuono, abiro mondo anyisi nitie Nyasaye. Esta ok nong'eyo ne en kod te ne nobed chi ruoth. Kata kamano, Esta nofwenyo chieng' moro achiel nokara an gatiyo kama odhiga. Abiro mondo anyisi in ng'ama neno ka chandre, in ng'ama neno ka onge geno. Abiro mondo awachni ni in ga ibiro ga bedo jatelo maduong'. Kuomi kanyo nitie gima okan, kuomi kanyo nitie gima okan, kuomi kanyo nitie chupa ma koto to harufuni dhano biro winjo, kuomi kanyo nitie agul ma koto to dhano biro winjo ga harufuni. Mano e wach maduong' ma Nyasaye okela mondo awachni nitie gima ber man kuomi, nitie gima ber man kuomi. Kata kodoko nitie ichandri machal nade, niga tie gima ber man kuomi. Kata kodoko ni nyalo ga neno kama in piny e lowo, niga tie gima ber man kuomi, niga tie lek ma Nyasaye oketo kuomi, niga tie duong' moro ma Nyasaye oketo kuomi, niga tie loch moro ma Nyasaye oketo kuomi, niga tie ruoth moro ma Nyasaye oketo kuomi. Kama ineno micharieno, niga tie loch, kama ineno micharieno, niga tie gima ber, to mana kotur. Muma mana asomo e kitabu mar Jo-Korintho mar 2 4 7 wacho kama, wan wan ma wan gi mwandu mar chuny wach wachalo mana gagulni mag lowo. Adwa ni mondo ing'e ni Nyasaye adwa ni mondo ing'e ni Nyasaye en Nyasaye madwaro joma ocha. Nyasaye en Nyasaye madwaro joma joma odok piny. Nyasaye ok nyal wuotho kod ng'ato ng'at moting'ore malo. Adwa ni mondo ang'e ni Nyasaye dwaro joma odok piny. Nyasaye dwaro joma kon kod hasira. Nyasaye dwaro joma onge kod chuny malit. Nyasaye dwaro joma oyie mondo joma otore, joma otore modokie lowo, joma otore ma onge. Owuotho kod Maria nikech Maria no Nodokie lowo. Owuotho kod, ja, kod, kod Daudi nikech Daudi odokie lowo. Ng'ama odokie lowo to Nyasaye biro wuothogo. Ng'ama otur moweyo asira, ng'ama otur moweyo chuny marach kod chwe, kod lweny gi miero, Nyasaye biro wuothogo ng'ano. Mano e wach ma Nyasaye keto e chunya mondo anyisu nyithind Nyasaye ni Nyasaye en Nyasaye moikore wuotho kod joma otony. Nyasaye mondo omi onwang' duong' kia malo mondo ing'e ni Nyasaye nyalo wuotho kodi. Adwa mondo walam kodi Nyasaye. In ng'ama oyie mondo tore chupa en mana kotoya kibiro winjo muchi. Adwa mondo iwinj in agulu. Muma wacho ni Muma Nyasaye wacho ni Jako ni, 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 ni Ayubu kane ofwenyo ni koro kama ochope ochopo mwisho nogwanyore mana kod blathago en gima otore. Nyasaye mondo ogwedhi kifwenyo kawuono ni in kothe manyalo timo maber. Adwa nalamie kod ng'at moro moyie mondo otur. Adwa ni goyo chongi piny kata umie wang'i mondo alamie kod in ng'ama oyie mondo otur mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Chunya goni Nyasaye erokamano. Nyasaye mama kata dichuo mogo chonge pinyno iwuoyo kiwacho maler ni ng'ato ang'ata motur in itiyo kod gik motore in itiyo kod gik motur ma ok jal ma onge gi teko gik mocha gik ma dhano kogoyo e wang'gi to gima ber minyalo neno kuomgi onge Nyasaye kawuono atamre chunje mag mag ich wang' chunje mag nyiego chunje maricho modak kuom jogi tur chunjego kawuono mondo jogi one tekoni tur chunje mag ng'ama go chonge piny tur chunje mag ng'ama umo wiye chunje maricho motamo gik mabeyo otamo arufu maber madinwang' kuomgi mondo kik kik ti ngimagi ti nikech ikano gik mabeyo kuomgi ang'eyo ni isegwedho ng'ato iseloko pach ng'ato kendo ng'ato biro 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 neno tekoni nikech ijadiera agoni erokamano Yesu nikech isegwedho ng'ato ka nyingi nwang'o duong' e ha piny ngiso ma jawar chunya goni Nyasaye erokamano mane awuoyo kodu an Pastor Leonard Omondi mar kanisa mar God of Eternity Church Dandora. Nyasaye mondo otumnu maber. Namba na en 0722 11 57 14 en piny screen ka ibiro neno kata kaka isomo ahinya. Nyasaye mondo ogwedhu. Wach ma Nyasaye owuoyo kodwa maduong' monego uwinj ni ng'ato onego tur. Nyasaye tiyo gi joma otur mondo oting'gi malo. Nyasaye ogwedhwa ahinya. Ero kamano. Arwakou e kanisa Dandora. Arwakou kur ng'ato kod kwayo mondo nying Nyasaye onwang' duong'. Nyasaye ogwedh ng'ato ka ng'ato kuomu ka nyinge nwang'o duong'. Amen. Shalom.